Aneno ka nitiere joma ooronwa ote kaendi e. Trevor ranyisi na wakili ni ot ne matin no en nono. Mano Hillary mar Oruba koa Migori. Kasto nitiere machielo mawacho ni baba Raila Odinga ka onge to ok abi go kura nyaka chieng'. Raila Odinga ema nyisowa ng'ama wagone ombulu. Raila en e wuonwa kendo en e babawa kendo en e wuon wuonwa. Mano Chok Victor kani Nyamaji Lambwe Homa Bay County. Gima nyaka nyisi en niya, ing'e ni sama Raila dhi wuok kaka odhi e EU ni, nyaka i expect ni jomoko chunygi dhi tho. Ji te ok omor ni Raila dhi e siasa Kenya ka. Mano is part of grieving. Yeah, mano part of ywak. To koro kosedhi AU bobet chairman mar AU, to koro ibo mana penj gi Nyasaye ni odong' gi ng'a joluo. Kaka Nyasaye nopenjo Musa ni Musa to in to in gang'o? Ni an mana gi luth e lweta ka. Joluo ibo penj ni un gang'o? Wan mana gi Willis Otieno. Kawuru Willis no gogo nam, ukal nam cha loka cha. Uchop e singo mar joluo manodwaro ma Raila nochako noleko. Ni obo tero golo joluo e chuodho owegi kendgi ne sirikal. An ema joluo odong' koda. To udwa tiyo gi ng'a giri kaka Safina nikech ing'e ni ji omakore. Kenya Kwanza ni ka Azimio ni ka kata obedo ni tungni ni e iye kanyo. Idhi wacho Safina udwa tiyo gi Gik ng'a? moko ariyo. Coalitions bro bedo. Parties ma are aligned bro wuoyo. Mano bo chopo ndalone. To kata gi sani, king'iyo kata in terms of gimowacho, en gima cross cut Kenya duto. Shida mar Kenya ni en uchumi. Ng'awa manigi suluhisho mar uchumi Kenya ka? Wan jo Safina wasewacho ni gima hinyowa e uchumi wa ni maduong' en gowi ma bandia. Wan wasesingore ni gowi ma bandia no ok wabi chule. To sama igolo gowi ni, kata appetite mar medo osuru bro rumo. In fact, wadhi duoko bech osuru dhi dok piny. VAT mar mafuta ma ji chulo 16% ni, wan wabro wito mano oko. Kok uchulo gowi to udhi tiyo nang'o? Nikech Wawacho pinje ni ma oko dong' biro kumou. Gowi gi, moko kuomgi nokaw gi e yo mok oluwo chik mar Kenya. Ka ng'ato owacho ni mondo ikaw gowi, chike wawacho ni mondo ikaw gowi, nyaka idhi e bunge, ba bunge yie wachno. Then namba ariyo, pes gowi ma Kenya ka kikawo, inya mana tiyo kode timo project. Ok inyal kawo gowi ni idhi chulo go osara ne jotich sirikal. Koro wan wawacho ni ka nitie gowi mane okaw mok oluwo chikewa, wabro ng'ado oko. To kwaseng'ade oko, wanyiso joma nochiwo gowi gi ni to nochiwo gowi ni nang'o ne ng'a? Ere kuma ne bunge mar jo Kenya okadhe ni umi jo Kenya gowi? To ere project mane finance? Kila ng'ato inyiso ni pesi ma wan go gopi ni, dhi chung' e project mane pesi no oloso. Kwaseneno project no gi gimotimo, to wachuli ok wadagi. To jok mane ochiwo gowi ma bandia, nikech nitie gope mane okaw Kenya ka, ka Eurobond. 1 billion US dollars, 1 billion US dollars. Nok ochopo Kenya ka, nodhi e account mar ng'ato, piny mar Qatar. To idwa ni ja Kenya ni, imedne osuru mondo ochul go gowi ma pesa no to nindo e account mar ng'ato Qatar ka e. Mano gima inyalo luw ba yudi. Wan wabro wacho ni gopego ok wachul. To kwasewacho ni ok wachul gopego, to jopiny nyaka bende duoknegi osuru piny. Nikech ok inyal wacho ni ok uchul gope, to pod ochulo mafuta 16% VAT. Goluru oko. Koro teko bet e lwet japiny. Ka koro watieko wach mar limbe ni